Doho ma Kibera ochiwo ndalo 30 mar medo dino ne achije adek mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Ndalo 30 go bende bibiro chiwo thuolo mar rango ka ponono ni achije go luwo chike mag doho makare. Kaluwore gi apis jamin wach William Imoli, Edwin Oduor kod Abel Ochieng mong'ere kaka Dev Kalu ne nyalo buogo ngima joneno, gino manyalo rocho okang' magisegoyo e nonro no. Achich Abel Ochieng bende koro ok bidinne kar kende. Burano ibiro winji tarik 17 dwe mar 7 ma higani. This motor vehicle, KBL 445 CD. In an advance we are getting. The question that begs, my lady, if the third accused person can have the audacity to threaten a state officer, a prosecution counsel for that matter, in an open court, what about these witnesses? So how long do you require 3 accused persons? May the court grant us 30 days. 30 days. All right. The application to attend the burial of the mother is denied because I do not know whether he's a flight risk. I do not know whether, I cannot guarantee his safety. He is in prison.